Achich maitudo kod nek magalagala mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko ondhi e gwenge mar Dandora kama ne oyude ka otiyo kod omenda ma ok tin ne siling 100,000 manogol e simb Willis e kombo ot kendo ng'iewo godo gige ot. Ma timore e kinde ma jabero mar piny owacho Johansen Oduor oyango ne Ayieko ne otho kaluwore kod hinyruok marach mar wich. Ka bende hinyruok moko nitiere e lwete kaluwore ni notweye gi opingo kapok nowit ringre aora. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Victor Ouma Okoth, achich maitudo gi nek mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko ne ondhi e kar dak ma Dandora Phase 4 kama noringo pondo e bang' timo nek makochno. Okoth noyudi kokombo ot manyien kendo ong'iyo gi ot manyien kama oting'o kombe gi ot mamoko mar chako ng'iyo manyien. Kanyo ema tarubin mar obila kod jotim nonro nojuke kendo ndhiye. Koro kijana ni kanobiro dwaro ot chieng' Friday. Obiro to donjo. Kose donjo, oluongo kijana moro wanago kae ma jating' pi. Iwinja. Koro kose ting'o pi kodhi, koting'o kijana konyo ting'o gimoko kosoyo. To nokwang'e no jatim ang'o no ng'ama rach. Koro on Saturday gokinyi wanene kokalo. To nokwang'e ok en ng'at mo ozoe dhano e area. Odonjo to wuok. Nokwang'eyo gimoro amora. Koro nyoro kanyo chopo nyoro to waneno ka gache donjo. Gache donjo kam gache adek. Probox, Grand Rover na gimoro matin no. Koro kwadeng wale matin to wawinjo no. Mae ng'ama nonego Willis. I understand the culprit come from Quisero, which is at the border of my constituency. And I'm told the culprit as a brother with the same name, so I believe the DCI will go deeper to ensure that these culprits are brought to book and that wananchi at home can go around with their lives feeling as safe as they should be. Oyangore ni Achich no golo omenda mohewo siling 100,000 e simb Willis kokalo kuom bengi mar mbui. Kanonro koro dhi mbele kendo igen dadho jaohala mar M-Pesa ma Siaya kama nogole pesago ka igeno ni obiro konyo yanga achije mamoko. Matimore kinde maduoko mar bero nogol kawuono gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor moyango ni Willis nowito ngimane kaluwore gi remo mang'eny manochweri e dende kendo nochopo nyaka obwongone. The body was decomposed to a great extent, and what we found as the injury were on the head. We found a lot of bleeding, bruising in the scalp, and bleeding in the brain. So this is what led to his death. Owacho ni Willis bende ni kod hinyruok moko e lwetene kaluwore ni notweye gi opingo kapok owit ringre e aora moro manokwanye kama oyango ni lee modakie pi gi chich ni nochamo moko kuom fuoni mag dende. There were some other bruises we found on the wrist. I understand that when he was found, he had some handcuffs on, so there were bruising on the wrist, which were as a result of the handcuffs. There were also some bruising on the knees and on the lower limbs. We found also some missing tissues on the face, around the mouth, on the ears, on the cheek, on the chest. But looking at them, initially we thought probably this person was undergoing some form of torture, but when you examine them very closely, they look like what is called animal predation. I think there was the body of water must be having some animals like fish and all that, some crabs, because we actually found a dead crab within the clothes. So we think they were nibbling on the soft part of the body. Governor Masiaya James Orengo, Jo od bura Elisha Odhiambo kod Samuel Atandi noyoro Lee Funeral Home maluwo chenro mar bero no. Giko nonro mapiyo mondo mi yang ler kotenre gi tho mar Willis. So far, the work that is being done by the DCI and the police generally is encouraging. And we are hoping that at the end of this, the widow and the family members and we people from Siaya will find justice. Just wanted to express my appreciation to the members of the security sector, the police, starting from the Inspector General of Police. They've been with us, and since then I can say that the cooperation has been very good. Lydia Okeyo, Ramogi TV.